agenda ni campaign agenda ni nyalo bedo ma to gima koro implement opogore Ruto obiro mowacho wan koro anto gik madwa gero en udi gi chiro gi gik moko joma wamboga ema ywakgi nyithi skul ema ywakgi nikech unemployment in this country Ruto nowacho podium several times about the youth ni obro lift their standard up kani ng'ene no gima no Uhuru timo Uhuru no kelo gima iluongo ni kazi kwa vijana gin kani gibiro to no ging'ado kazi kwa vijana no from the word go en nurumo kamano nyiso ni king'iyo gik matimore e sirikal ka ting'iyo implementation process ema slow adom na nyiso Bobo Sipa ni one digital world digital world ma wantie ni ng'ato nyalo kawo gima ne wacho nyoro mage Gen Z gi Cleophas gini gi mane wacho nyoro gimetimo kawuono to giketo no ni koro giwacho ni ng'e mai gi mai no sirikal ni iwinjo wadwa mai gi mai no sirikal ni gik mane giwacho ka no winjore gitim matin kadhi malo kata ka gitimo moko gi to be gitimo atima tadwa wacho kendo the strongest term possible ni Gen Z osewacho gima gidwaro mokwongo gidwaro good governance in this country mara ariyo giwacho ni corruption nyaka rum mara adek gidwaro ni funds obed allocated where it's supposed to be allocated ok ni wadwa ng'iewo dhiang' kawuono to dhiang' no nok winjore wang'iewo no winjore wang'iewo chiemo moro mok en dhiang' no ma gima ji wacho ma jo Gen Z wacho ni kik wabdaktwa jo Gen Z wacho ni ka jomoko donje iwa maricho jogo emomaki kendo gitemo mako jogo kik unegwa iwinjo gi kaila gi nyaka ji winji nikech kwa continue ni watimo gi gima kik wiwa wil ni wanto nafas osechopo malo ka to jo Gen Z gi pod nitie Kenya ka kata wawuondre mana ni kawuono waparo ni pod okwadwoko gi to pod gibiro dhi on the street kokwa address weche magi wacho gi wabro bedo gi problem nikech no ka ng'ato donjo sirikal kawuono owadwa Cleophas to no riembo mana ndiga to chako riembo V8 koro ja Gen Z wacho ni to ng'ani ne wan go mana pumwani nyoro wadaga daka ng'ani koro donjo en MCA koro se chako rwako V8 ni to nono kanye magi swali mowinjore penj lifestyle audit joge wadak go life must be done in a proper way weche ma corruption kinwang'o gi tinwang'o mana ka joma dongo ma obedo mention the corruption gi ang'o matimore onge kuma gidhiye to ng'ato matin kano kwala kata gweno ni to nyaka dhi mana court any twe araka kabisa nyaka wa change the way we want to do governance in this country and governance more change no nyaka beda ni end from the top to down mane problem wan go ka gi bottom up cha nikech maja to koro onge from the top to down kani neno ka deputy IG nyocha wach moro mako ka mar Albert Ojwang ineno ka jo piny wuok te ineno ka jo Gen Z wuok te nikech gin tie gi responsibility en in charge to kwel kanyo and be winjira step aside monda wene jo moko donji iwinjo gima wacho nyiso ni nyithindo masani adwa mana remindwa ni nyithindo miluongo ni jo Gen Z gi onge nyithindo mariek moloyo nyithindo Gen Z gi nikech mokwongo gi benefit from what is called free primary education mar Kibaki wan gi doctors ayeka wan gi engineers wan gi actual science ayeka wan gi mathematician kapok isomo finance bill kata isomo bill mantie government most MPs are not as educated as they are. Ngeni sani wadwaro jo sirikal naneno ka public service owacho ni jo sirikal mantie gi director level obed gi masters to members of parliament wadagi ne ok nyal kata bedo gi degree nyiso ni somo ntie level kaki somo no kaki medo somo gik madongo akia katinde bob inano kata tenda moko mana ma construction gi no ka bukromo kama iwacho ni to kanga moko dhi school wang ni som buku ni maromo nade to a bill manao engages with the law okidhi school tidwaro ni mondo interview ng'ato modhi school ma is well learned more than you okwacho ni kokidhi school to okinga mariek awacho mana ni there must be standards manyaka waketi because standards Emma Bromio the ability to understand how does our good governance work and our good governance must start from top to bottom. If you are fighting corruption, let's start it from top to bottom.